Kenya kod China medo jiwo kenge mag ohala kod tudruok e kind pinje ariyogo kaka yor medo tego winjruok mosebed e kind Kenya kod piny mar China. Limbe manyocha jatend piny Kenya William Ruto time piny China nonyuolo winjruoge madito koting'o gedo mar ndach reru, jiwo chich mwandu mawuok e pacho kae kadhi China maduto geto ting'o malo uchumi ma pacho kae. Bende China oyangonegi siro pinje ma pod dongore e bedo kod duol manyalo miyo gi thuolo lwasi mar ohala e piny mangima. In this case, me. Thank you. During the visit, the two sides signed the cooperation plan on jointly promoting the Belt and Road Initiative, aiming to strengthen practical cooperation in infrastructure, trade and investment, digital economy, finance, education and talent development, culture and tourism, and people-to-people exchanges, and to make their high-quality Belt and Road cooperation high-standard, people-centered, and sustainable, so that it delivers prosperity to both.